Gi e Oganda sub-location Kanyagwar location e Nyando sub-county ne oyudo mich mar chiemo, lewni kaachiel gi mich mamoko mane oternegi kod riwruok moro ma ok mar piny owacho ma ong'ere kaka Go Fishnet CBO. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Fishnet community based organization owacho ni ne gichako chiwo kony makamano chakre higa mar 2019 kane pio ula odaro jopiny e miechegi kendo koro gidhi mbele kod miyogi kony mar gik mopogore opogore mondo ngimagi odhi mbele kata obedo ni gikale midhiero makamano. Tudruokwa gi jo Ogenya nochakore malong'o higa mar 2019 kane gin gi pi manopong' manochuno ng'eny gi odar ma ne onge kuma ne ginyalo dake. Nikech kaka Go Fishnet, wan ga kod jok ma nigi pek e chunywa. Ne waneno ni ber mondo wabi walim jo Ogenya, kendo e kinde mane wabiro no, gi kaka ne wayudo gi, ne wachiwo negi gik konyruok matin machalo kaka lewni mirwako, ne wakelo ngede gi chiemo. Magi duto ne watimo kokalo kuom director marwa miluongo ni Pastor Gordon Ondiek Nyabade mochung' ne Go Fishnet CBO. Owasebet ka watudore gi jo Ogenya ok dichiel, but kochakore higa mar 2019 no wasebet ka wabiro ok nyadichiel to di mang'eny. Seche moko wakelo chiemo, wating'o negi gik moko kaka skari, sabunde mag luok, wakelo negi oduma, samoro wabiro go ngede, nitiere dichiel mane wabiro ma wamiyo gi net. Kane wabiro kae, jok manomako chunywa ahinya e sama ne gidar, ne gin jok ma oti, ma adier ne waneno ka gin gi chandruok kaka giwuok sama gidar, kata kaka giting' gik gi onge. Odiochieng' ma kawuono ne waparo ni wabwalim gi, kech ne wayudo oduma moro matin, wakelo mondo giyud gima ginyalo rego kaka mogo, to gi ongede wating'o, nitiere jok ma ne yudo ngede, lewni bende wating'o lewni kod wuoch. They do their best to save money. They run a lot to the local companies. They do school projects. They also go to private persons to raise money in the fund to help people, especially needed people like the persons are here. Yeah. The project starts 2013, and the funder is Irmi. She's one of the most impressive women that I've ever met. The same like Gordon. They two together are like an amazing team, and I've been here since 7 days now, and it's incredible to see what they do and what they already did. Riwruogno kokale sir mabende giyudo kowuok e pinje maoko ka oting' maduong' mar puonjo jogo mane pio ula odaro yore mopogore opogore mar ritruok makare mondo mi kik gigam tuo korona kaachiel kod tuoche mamoko. Nitiere ritruok ma wamiyogi nikech iyudo ni gininda makata mana net onge. To kapo ni wanyalo ting'o net ma wamigi, wapuonjogi kaka itiyo gi net, gi kaka iluoke mondo mi ging'e ber net. Kendo wanyisogi ni net komi to kik ikaw idhi lugo rech, nikech nitiere jomoko ma komi net to kawo dhi luogo rech, moko kawo dhi umogo kar pidho alode, giketo kothe iye kanyo, to yath mokete net ok ober gi chiemo ma dhano chamo. Chief mar Oganda sub-location ogoyo erokamano ne kony mar riwruogno ero mar Go Fishnet osebedo katero ne jogo mane pio ula odaro e gwengego eko. Aka bende ojiwogi mondo gimed dhi mbele kod bedo gi chunyno ero mar duoko Lwedo ne Oganda. Jogo mane oyudo kony makamano bende onyiso mor margi ewi kony ma bende ne giyudo. Amor, mana kaka nawacho namor, jok man kanyo go te Go Fishnet ong'eyo kaka dhi chiemo, kendo okelnegi chiemo kanyo ma gidhi chamo, kendo kata seche gi podi puonjogi e wach mana wacho mar ohala chaka kinyalo migi gichaki. Koro Go Fishnet amor go kabisa. En project motelnegi Pastor kendo Director Gordon. Aere kabisa, en ng'ama very humble,
kendo osekonyo makata kawuono be okelonwa nyaka wendo wuon momo wendowa wamor kodgi kabisa. Winjo wan aduoko mana erokamano kony mag osekonyowa godo kinde mang'eny to pinya mandawa kata gimiwa koro sani dhier ma wan godo piyo ma wawuto kata konyruok machiel kuve waonge godo kod wamedo mana gimed konyowa kaka gisekonyowa kinde duto. Gimiyowa net mageng'onwa suna kata kitu kidogo magimiyowa mwatabu be gimiyowa kata mit matikayo kumi mano aneno kaber ute mana maber jowadwa waduoko mana erokamano ne Nyasaye mondo chuny waduoko. Go Office osekonyowa mbele ni ne gichako konyowa 2019 ne gipuronwa gikelonwa diek to gigo nokethore nodong' e pi ka pi nopong' diel oluoro pi notho pi puothego bodong'